luongo moko kuom kata mana jotelo mopogore opogore ma bende koro gisani oseyombo e kombe mago mag kweth mar Azimio la Umoja. Eriko wenga kinyalo muna winje yo makare amusi ni misawa tinyalo muna chiwo lere romo makamano osechako kata oyo. Awinyi malala nya Sharon mana kaki wachono ng'eni ma en romo mokwongo ma riwruok kata jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja dhi bedo go mokwongo to gima timore gi sani en ni jo od bura kaachiel kod jotelo moyier e yiero manyotiek tarik 2 ni koro sani donjo ka kendo ne gichako donjo ka gokinyi saa 3 masa kwano kama anyaka sani gi hao jotelo maromo 50 gi wiye ma pod donjo ka kendo gin mang'eny dhi donjo ka odiochieng' ma kawuono. Kata kamano ayudo thuolo mar twak kod moko ka to ne giwacho ni ne orngi ote machuok mondo gichop ka mar neno ni to gibiro go okang' machalo nadi e romo ma kawuono ni ahinya jotelo moyier ma neno ni to gibiro chiedho nadi kendo giwacho ni romo ma kawuono ni en romo mano mageto neno ka ginya tego riwruok mar Azimio la Umoja ahinya to kapok gichako go okang' makende mar loso sirkal mabiro po nono ni ibiro lando ni jatelo mar Raila Amolo Odinga emoyiero. Kapok adhi mabor Sharon an kaka achiel kuom jaod bura ma bende ncho yier makendo e tielo mar ariyo jaod bura mandhiwa miya thuolo mondo awuo kode mondo apiny mento an gibiro ka yo machalo nadi machiegni mheshimiwa mokwongo agoro erokamano kata kweni maber kuom yiero kendo mar ariyo pimnan to an nakoro jo ka romo kawuono ni en mar ang'owa to ere kanyo yudo ote mar chopo ka to nyu ugeto twak wi ang'owa kawuono. Erokamano mokwongo akone jondewa erokamano nyocha umiyo jakom kura mang'eny kendo wan ma wayombo almost nationally e chiwo kura makamano. Wan ka mondo mi wabed kanyakla kaachiel mondo warit koch jakom. Kaka caucus nene kwa sedonjo mwago grassroots kucho koro wang'iyo kaka waunganiza wan gi group ma iluongo ni Azimio caucus MPs mane ma wadwa bedo go ka mondo wang'e ni to koch jakom mamalo ka onge ng'ama mulo wadhi bedo mondo wapogre tije jomoko biro dhi Bomas jomoko dhi kuonde mamoko. The main aim is to make sure ni onge ong'er matiyo gi koch jakom. Monkey games akuna. Warito jotendwa biro kendo wabiro bedo gi kind of a semi PG mondo mi wapogre tich. Jok ma biro ka gite gin jok moseyier madhi tiyo higa manyien ni. Koro ajenda maduong' en ni kura mamalo mobi jakom ok wadwa nokier kata achiel. Mane gimokelo waka. Koro wacho ni ng'awa gini madwa mutarajia madongo dongo nya biro ka kech ne nitie weche moko ni mara ng'ano gima paro nya biro cha meeting ni kata mabiro meeting maksane. Wan gi deputy president marwa Martha Karua kendo wan gi prime minister marwa Kalonzo Musyoka. Apano ni gine magidhi ongozo wa telo maka ng'iyo ni to weche ma dhi Bomas ka dhi nang'o nitie gik moko sewinjo ka gi kacha be wadwa ng'iyo maler ni to one on the right course nikech numbers mag kura to wan gone jakom gima wadwa no chiel kabisa en jok madwa kwale e yo mora mora. Koro wajumbe biro kate mondo wapogre tije ni wanyalo geng'o koch kuono nang'o nikech gima ok wadwa winjo kendo ni koch jakom okier e yo mora mora. En kura moyudo yo matek kendo wang'eyo ni the country has gone blue and we want it to remain blue. Erokamano Sharon mano en jadura mandhiwa ma oseyoro ka ato manyako ni Sharon en ni neno ka jotelo mang'eny biro ka kumoting'o jadura ma Ugunja Opiyo Wandayi neno ka jadura machon mano ma jakom mar ODM John Mbadi osedonjo ka senator machon kata governor moyier ma Migori Chila Yaka neno ka osedonjo ka jotelo osedonjo ka mang'eny moting'o nyaka jotelo ma ok igandri mamoko mang'eny nyaka governors moyier obiro ka monde gitwag mana kaka iwinjo ka jadura mandhiwa Martin Owino ose yangona ni gimang'eyo ni burani pod ok ochakre kech podi gidonjo kang'iyo kama kaka ne gichako donjo gokinyi saa 2 pod gidonjo ka kendo yan gi dho ot gibiro ka weche magari tanna koro kama okalo mang'isore ni romo ni bro bedi e ng'iende kata kukumare saa 5 kata 6 kanyo kech gimang'eyo ni kuom jogo magiwacho nyalo bedo machiegni kaka matelo ni burano kumoting'o ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ogai mar NAK mabende en jalup Odinga Mikai Martha Karua pok ochopo ka koro gin ka gichopo to burani biro chakre ayanga gimang'eyo gi sani ni ikruok dhi nyime
jotelo donjo kendo giyogore ka gigore erokamano kech ng'eni ma en romo mokwongo ma bende jotelo mane pok obedo machiegni gi od bura kata ma pok obedo e od bura sani koro ka gido thuolo mar romo kod jotelo mane noseyier mokwongo bende ochak nuo yiero koro gimosre iye ka gigo mana mbaka ginyiero ka gigore erokamano ka wange duto gie sani wang'e maber ni koro ong'iyo Bomas of Kenya kuma chenro mar riwo ombulu kata yango ombulu mag jotend piny Kenya malaro mano kind migosi Raila Amolo Odinga kod jalup jatend piny William Ruto dhi nyime Bomas of Kenya. Koro mana ka giwacho ni en mana romo mar puodo wach mar neno kaka weche dhi e kar romo ma Galamoro ka aneno ka nitie ka gavana ma Kisumu donjo ka migosi Anyang' Nyong'o akian be anya yudo thuolo ma wuoyo kod migosi Anyang' Nyong'o kama tin. Professor morning. Mana matin professor Ramogi TV ang'ani donjo ka kuom yie mari ngizonto romo makawuono ni wacho nang'o yakidonjo ka sani inyalo nyiso na ginang'o to wach ma ang'o mi ubiro romo makawuono. Wan oluongwa gi jotelo koro wabiro winjo gima idwa wachonwa ka eri. Oluongwa kaka joma nyocha oyier mondo walos gi jotelo koro warito nyaka winj gima iwacho. Erokamano mano ngire Profesa Anyang' Nyong'o ma bende oyier telo mar ariyo e kaunti ma Kisumu nadana monde ung'eni to jotelo machalo nadi ma donjo ka gisani mana kana koni ni en romo moting'o monywando jotelo to mag Azimio kumoting'o mago ma ok duond bura ma erokamano aneno ka pod gidonjo ka koro gima nyakoni en romo mo oriedo moting'o jotelo mang'eny mago senators jood bura governors ma biro ka koro gima nyakoni jesani gima dhi nyime maler ahinya kata malik ahinya pod onge kech pod gidonjo kendo wageno yudo neno gi mang'eny mana kaka iwinjono pod wach mar gima gidwa twake malong'o ahinya kaka jofwambo pod ok gimiyo mak mana giwacho ni en maneno ka ginyalo tego riwruok mar Azimio mondo ginen kata kapo ni gidonji yod bura ahinya mago jod bura moyier kod senators gibono kaka gibiro keto wigi kanyakla maneno kaka ginyalo tiyo e yo makende maneno ni to gi okang' machalo nadi ng'eni ma en romo mokwongo ahinya kuom jotelo gi nyaka nyo tim yiero kendo giwacho ni en mor margi mar ng'eruok bende gibiro ng'ere kaka jogo mabiro telo mokwongo koro wan ka bo nyonto weche dhi nadi odiochieng' ma kawuono ni kech mana kaka iwinjo ne giwacho ni gigeno ni romo ni botelie kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod Mikae Martha Karua. Kang'iyo mbele kama aneno ka gavana moyier manyien ma Ugenya mano James Agre Orengo be osedonjo kaachiel kod senator manyien ma Kisumu County aneno ka osedonjo ka mano Tom Ojienda neno kaka jadura moyier telo mar ariyo mar Arieda Otinda Molo be aneno kaka odonjo ka samoro kan miya thuolo bende abro migi microphone giwuoyo matin to samoro namiyo gichopo ka to gin kod paro machalo nadi aneno ka gibiro ka mos kech aparo ni en mor margi mar mondo gichop ka romo mokwongo mondo gitwak kod jopiny mondo giwinj to weche chalo nadi kech wang'e duto gie sani ni wenge duto sani to ng'iyo mana Bomas of Kenya kuma wageno ni ginya wuoye kapok aneno ka warwak gavana manyien ma Ugenya ma Siaya migosi Agre Orengo mar Ramogi TV Mr. Orengo kiyie pimno to aneno kudonjo ka weche chalo nadi to wageno ni twak machalo nadi madhibedo ka odiochieng' ma kawuono Mr. Orengo. Weche beyo an aparo ni jo obed mokwe to kawuono to wadhi loso e weche mag Azimio to kod jo party wa manyien moseyier. Erokamano. Kiwacho weche beyo itemo wacho nang'o Mr. Orengo? Kuom gik mosechopo forms mosechopo wan wang'e ni gini osedhi maber to makna ni koro gini ni lwet IBC
wabo warango gi gima gitimo. Koro kwe ema wadwaro mondo obedie mondo otiek tijni. Erokamano. Machiegni Mr. Jeda, mokwongo erokamano kuom yiero makende mar Ramogi TV. Erokamano. Pimran to ang'e ma expect ang'o romo mokwongo itarajia yudo ang'o romo mokwongo kich ang'e ma romo mokwongo gi jotelo moyier kaka senator ma Kisumu. Romo mokwongo sani wadhi romo gi jomoyier te mar Azimio. En ni President Uhuru Kenyatta dwa ketowa achiel kuom yiero madhini. Sani ing'eni watimo gimoluongo ni verification bomas to kwang'iyo mbele ibro land jakom kaka president. Apani Uhuru Kenyatta dwaro mokodo mondo wabed achiel mondo wang'eni to kaka wadhi bedo gi sit mag bunge, wadhi bet nang'o to idhi tim tich nang'o e bunge. Mane romo mantie kawuono. To kendo mondo wanyis jopiny no ling' mos, ji chuny gi okwe mos ka warito lendo mar president ma Kenya. Nikech sani wasebudho ndalo 4 ang'eni ji nigi wasi. Adwa kwayo jo-Kenya te, jo-Kenya nam te gi jomoko ni gibed mos. Waseyiero, babo seloyo, gik ming'iyogo mana procedure, wabro dhi maber. Iwacho ni jatend piny Uhuru Kenyatta dwa keto kanyakla. Sami paro odhi biro ka koso odhi keto kanyakla machalo nade? Odhi biro ka mondo onyis ji kaka ji odhi. Ng'eni wan gi parties 25 e Azimio la Umoja. To parties 25 aka ODM oseyudo kombe mang'eny, Jubilee bo yudo kombe. Koro apani en mana keto wa kanyachiel mondo kata kwa dhi e bunge to wabedo gi paro achiel. Watiyo ne piny kar achiel nikech jo-Kenya kwanza be nitie kocha. Nyaka wati maler ka wang'iyo ni mbele kaeri baba ema dhi bedo kom. Aneno kaka koro donjo to iparo ni kuku mar romo ni dhi bedo sadi keche adonjo ya kacha ndayudo kaya ka pod umosore ung'ere kuku ma ng'end rombo ni dhi bedo sadi kama akipim. Kar sabich kamae. Abich kama uchiel president bro donjo. Erokamano mano senator manyien ma county ma Kisumu moyier mabende donjo ka mana kana koni ni en romo ma jogi donjo ka to gima dunga wuoro en ni kata jotelo mamoko ma yande olalo yiero moko be aneno ka ahinya kaka jaod bura ma Kibra machon mano Bernard Otieno Imran aneno ka bende ochopo ka kin mamoko ma bende noto yiero kora paro en bura ma bende geto yuayo kendo kelo kanyakla jotelo mag Azimio kata mayande chiegni gi Azimio ka mondo gimed tego siep margi mondo gine kaka ginyago kanyakla mondo gine kaka kuonde magi mane gidhi marach kinde yiero kendo kaka be ginya tego weche kaka gibro bedo ponono ni koro giloso sirikal ma igeto ni samoro ibro tima lendo diche makiny kata wuok tich kole ahinya koro mana kaka iwicho nyaka Ramogi pod wan ka mana ka wakori ni pok yoro romo pok ochakre ayanga wabro bedo ka amdo luweche gi kaka gibro timre Sharon kaka mano kiyie nawe waduoki e studio makmana kiny koro penjo machielo Sharon. Inya Eriko Wenger mana ni penjo mantiere godo mabende adwaro mar mondo ming'i naneno kaluore gi milome romo na chako saa 4 kata kamano wawinjo kuom Tom Ojienda mano jal mabende koro noyier kaka senator e county ma Kisumu kawacho ni romo makamano biro chako saa 5 kata mana saa 6 mar odiechieng'. Wach mabende adwaro mar mondo ming'i bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro chopo e romo makamano. Kopogore gi mano dress code kata mana rwakruok naneno konyisgi ni mondo girwak blue moko aneno koko rwako rangi ma blue. Nenore ni Eriko Wenga ok winje yo makare to kata kamano Eriko Wenga milome makamano bende naneno ka ondik kanyo ni nego bed ni